tenre kod chike mathurka? Ang'eyo ni ji mang'eny Kenya kae nigi to gi doho. Tiane ka ji ndiko e mbui mang'eny giwacho ni doho odonje bedroom gi sirkal masani mar Ruto niendi. Adieri makende en ni ng'eny judges ma Kenya ka gin joma somo seriously. Gin joma ne telo ne joma gisomo with the top students e classes gi. Gin jok ma bende travel piny ka gi oko mang'eny. O gin joma ing'iewo ang'iewa. Koro ok anyal wuoyo kuom doho te nikech doho dhano ng'eny. But ang'eyo ni individual judges gin jok ma riek masoba mabiro ng'iyo piny kaendi beyond jotend siasa, beyond ambition ging'iyo ni chik wacho ang'o, Kenya ni kanye to Kenya dwa dhi kanye. Jamuhindi bende nitiere e bench niluongo ni Alim Visram, ne jaklasa. Ang'eyo ni en ng'ama professional. Ang'eyo ni biro apply chik in a sober way. Iwinjo. Koro kipachan kaka nene pile ni doho, individual judges gin joma independent, gin professionals, gin jok ma kaka mibadho jisi kiwacho ni ji kao mibadhi gero. To nitiere ji mang'eny matiyo gi nying judges, mano badieri. Ji mang'eny matiyo gi nying judges ni ginyalo miyo gi pesa mondo gilok pachgi, but mago jok ma ok gin agents mek judges. Koro an ang'eyo kaka ng'at ma practice ka ng'ano bet samo nigi thuolo mar bede do opande mar hearing cases ni 99%